Machiegni kendo nyakorom Gajwang' wadonjo e kidieny mar ariyo mar chenro mar amany piny na singo network gi jawendo marwa ma en Bon Makolo achiel kachiel tudre kode e yor lony manyasani kata mbui mar Zoom mondo wago kode mbaka kotenre kod chik manogol gi IEBC anya kotenre kod tiyo kod omenda kit kaka iditigo omenda ne jogo abedhi laro koyo opogore e pacho kae. Oimore ahinya Makolo almoswa ni to iriona intiere kod dwaro mar bende megi yud leo mag telo gitel ne oganda gikonyo oganda kata mane kor gwenge. Chik oket gi IEBC mar ng'iyo kit kaka gidhi tiyo kod omenda. Makolo ma nyiso nang'o ne ng'ato ma koka donje siasa ang'o gini mowinjo bed ni ong'eyo kotenre kod chik makama. Erokamano, gima duong' mokwongo kuom chikni onego bed ni walero ne nyikwa Ramogi ni tiend chikni owuok kanye to chimo kanye kata kapok wang'iyo ni tang'o mantiere e iye ka. Ing'eni king'iyo elections magwa gima osebedo ka chando wa kabisa en ni pesa mitiyo godo e ndalo campaign gi josiasa osebedo kabedo mang'eny kabisa ma miyo koro kionge pesa to koro kinyal yudo lemo moro amora. Tiende ni koro wan telo kakiritowa gima miyo dhano neno ng'at ma nyalo rito jopiny en kotenore gi pesa ma en godo e ofukune, en kotenore gi kaka inyalo gonyo ji kaka iluongo ni gonya. Omiyo jok mano draft constitution nong'iyo ni gima gimiyo ne IEBC moro en ni sama gichung'ne elections kaka pinje moselony nyaka kendo get regulations ni to pesa adi ma ng'ato nyalo tiyo godo to the bare limit kopo no dwaro chung, for example president kata MP e positions gi te, mondo obed ni onyalo focus on disclosure kumigole pesa ni. Tiende ni pesa ni igolo kanye to kendo gi settle limit kama inyalo tiyo gi pesa ni migiki mondo gi level godo playing field ne kata jok ma welo gi jok ma pod yudhe gi mine mondo bede ni koro bende nyalo yudo teko mar campaign moko yudo chandruok ahinya e level mar siasa. Koro mane gima timore gi chikni. Koro chikni gima nyikwa Ramogi onego ong'e ni osechando IEBC kabisa higni mang'eny mondo kete. Ne gitemo kete 2017 election ma 2017 to wabunge wa nodhi e bunge mane osuspende nyaka 2022 nikech nitiere sani endi gima ne IEBC otimo. IEBC no keto gimiluongo ni regulations tiende ni nitiere campaign act mano osebedo ka nitiere to ok nonyal dhi mbele kendo nok onyal tiyo nikech regulations ne onge. Kano chopo 2022 to IEBC no choro regulations go ne bunge no chako nullify those regulations makoro that campaign financing act nok nyal tiyo nikech regulations ne onge. Koro mano is part of the history ma osebedo katimore e chikni e kama wantie sani. Koro e higa mar 2021 Katiba Institute gi Transparency International nodhi e court ma court nong'ado, Judge Mirima nong'ado ni IEBC losuru regulations ma campaign financing magolo limits kendo expenditure gi gimoro amora to subject uru gini ne public participation, vigorous and extensive public participation, mondo kata koponi unyalo gazete kata koponi pokutere parliament. Mane momiyo ni neno kubedo gazetted kendo IEBC notimo public participation all over the country ka ging'iyo deadline mane en tarik 9 dwe mar 8 nikech sheria wacho ni regulations go onego bed ni bedo gazetted 12 months to the general election. Mane momiyo ni neno ka IEBC notimo matek mane gitimo kaka ne gitimo tarik 7 dwe mar 8 juma mokalo. Kamano. Rokamana ahinya. Achiel kuom weche miwacho Makolo en disclosure kata ketelela kuma igole omenda gi. Waseng'iyo ni adier en gino asa moro yudo tek. Ang'o ma IEBC dhi timo mane onegi ng'eyo adier mar kuonde ma omenda gi owuoke. In gi an ing'eyo kaka achiel kuom weche bende koro EACC kedo godo gin weche mag omenda kuma giaye kaka itiyo kodgi bende en lweny mapok orumo. Ere gima dhi neno ni ginyiso kata IEBC oyudo adier mar
yango kuonde ma omenda ma campaigns gi owuoke kaka achiel kuom weche go bende koro wacho ni mise mar chikni. Mano penjo maber kabisa kendo mano penjo masani koro chando chuny ji. Adiech wach man kende en niya, IBC pod nigi shida kendo penjo pod penjo ni to bende gin gi the capacity, bende gin gi uwezo, bende gin gi teko mar ensure full compliance gi full enforcement of this act. But mano to koro gima gine ma ginyalo duoko ka otenore gi ni koro kisomo katiba article 88.4 wacho ni gine manyaka gi regulate that. Koro nekech ne giseketo gine e lela magi gazete magi seto those limits magi to ni nyaka ngato gol full disclosure and reporting. Koro ka mano to an gadiere ni kech gine ma gin gi teko no omigi that teko no ginyalo bedo ni ginyalo ng'iyo the compliance of this act. I hope ni gin gi the capacity mar timo mano. Achiel kuom weche mane ahero kaka wacho ni oganda sani goye mbaka chieng' mane IBC owuok oko gi migepe mopogore opogore machalo NCIC giwuok gi NPS mano mar obila ne gi twak ewi ikruok mane giketo ni lendo mar Olkalau kata yiero mar Olkalau ma Kolwal. Achiel kuom gigo mano wachore kanyo ni ang'o mamiyo IBC ok nyal chung' kende to wuok gi oganda. Ahero kaka in bende wacho ni hope igeno ne gintie kod teko kata yore makare magidhi nanogo ni bende wechegi mag disclosure kata nyiso ler makare obed. Ang'o mowinjo bed ni timo nikech ma en duol ma bende koro oganda nyaka bedo gadier kendo Erastus Ethekon ma en jakom IBC nyaka nyis oganda ni duolno en gi oteku mar telo ne yo makare kendo ne oni chenro mag yiero dhi kare ma Kolwal. Ing'eni IBC kano donjo e telo mano koro higa mokalo to gima ne gikwongo mane gitemo kabisa sama ne gidonjo e telo ne gidevelop gimiluongo ni communication strategy and policy. Strategy communication is quite important for any institution. To achiel kuom gik maneno ka IBC igo kabisa kata mana kineno gik ma gigolo e mbui kaka gigolo press statements gi en wach moro mar strategic communication mar unpacking gin gi gimo maber but kaka gidwaro gole ne jopiny mondo donje it jopiny ma japiny okosome to mora en gima dwarore kendo en important. Omiyo aero kaki wacho ni gima chando IBC maneno ka gigodo taparo ni gibro timo kaka gidhi mbele en ni how do they communicate, how do they relay information machalo kaka gik manotimre Olkalau ka ni to ang'o momiyo mondo giwin the trust mar japiny. Gima chando the commission sani mosebedo kani low sana and the trust, the public confidence and trust. The public one of the strategies mar dealing with the public confidence and trust and how you communicate your roles and how you engage with the stakeholders. Ma miyo koro japiny ng'iyo maler ni, for example, kineno gik manotimore Olkalau, the election security itself, the election violence, ere kaka inyalo handle mondo japiny obed gi gadieri ni ka gidhi election ma 2027 to gin gadieri ni IBC nyalo organize an election ma ng'at moloyo ema gilandi kaka ng'amoyombo. Omiyo is true ni mago are areas at the dots manyaka gi fix ka gidhi mbele mondo japiny obed gadieri ni gin gi IBC ma is independent. Independence of the commission is very, very important. And achiel kuom gineno ka koro gik machando jopiny en ni ji nigi to ni to magi keto regulations election finance ni act ni to bende gin gi teko moyangore ni ginyalo time mogi yengore konchiel e sirikal to mogi teno godo ne mondo ensure ni undue influence iluongo ni undue influence e campaigns onge provide equality kech gima law ni en
loni obiro kaendi mondo provide equality mondo ket ni ji te rom kopo ni ji dhi e yiero kaka jochung'. Yes. To kamano ahinya kotenre kod wechego mag kit omenda mowinjo bed ni gitiyo godo, ang'eyo ni nitie limits mopogore opogore. Ng'ato nyalo penjo ni to king'iyo kaunti kata kar chungo od bura iyudo ka nitiere kit omenda moketi magik kamoro kendo iyudo ka ok gichalre. Lerne ng'ano madonjo e siasa kuom thuolo mokwongo ni to ang'o makelo pogruok e magi to ginang'o gini ma IBC ng'iyo maneno ni giketo pogruok e kind kata kwan mar omenda midhi tii godo e kar chungo od bura ka kar chungo od bura ma Kolwal. Kane IBC develop formula mar coming up with a gima chal kama, negitimo a lot of economic analysis. Negi wuoyo gi jok ma ochung' economy, jok ma ochung' e gik machalo kaka teko mar piny gi economy status margi. Negitimo gimiluongo ni that report ma ging'iyo ni to economically, for example, kichung' Nairobi gi kichung' kama chalo kaka Homa Bay kumae, nitiere pogruok, nitiere gimiluongo ni mass in terms of geographical mass manyalo miyo iyudo ni en kama duong' mondo itim gik machalo kaka transportation becomes a problem. Koro mano emomiyo ne gibiro gi pogruok mopogore kinde ka kinde gi kama otenore gi kama ng'ato chung'i. Omiyo negi wuotho kuom experts, nomiyo gi analysis magi come up. Anya paro ni just before kane pogi tero this regulation, they had a long week kagi tima analysis gik mane jopiny owacho, public participation kaka ne gitimo, to kendo experts nong'iso gini mae ndie kaka kitime to kibi hinyo ji. Omiyo it's a long thing, ok en gimoro ma mibiro ga bia ni dichiel, but obiro after some time. Yes. To kamano ahinya gin kuonde mage ma IBC oyie ni inyal yudie pes campaign, sources of campaign financing ma Kolwal ma bende chik oyie. Samoro nitie kumoro ma ng'ato dwa nogole pesa ne moro tiyudo ka samoro nyalo dhi tude raduode gi IBC nyise jasiasa ma kore ka donjo ni to gin kuonde mage ma chik oyie e bwo chikego matawo yiere pacho kae magi nyalo gole omenda mag campaigns. Ang'eyo bende ni nitiere wechego motenre kod kony manya kuom oganda kata contributions ma bende inyalo ro mathoth ahinya kotenre ni to idwaro mana ni atamalo 20 kende ema inyalo choki koya kuom ng'at achiel. Lernwa mae bende matut Don. Chikni ok ong'ado ahinya kuonde minyalo gole pesa kija chung'. Pod inyalo yudo donations from for example your friends gi. Gima duong' en ni nyaka i disclose. Gima chikni kinyo kabisa en disclosure and reporting. Omiyo kik jo siasa bede gi luoro ni koro ne di ng'ad gima koro kata ok nyal golo pesa from donation. Eneni ka kisebedo gi committee ni for example ka ina political party, committee mara political party ka ina ng'amo chung' kende mawacho ni independent candidate oyieni mana choko pesa kuonde machalo kaka friends gi. A political party donge ng'ene nitiere gi kaka monthly contribution, but enene gima chikni dwaro enene ok ni ng'at achiel nyalo ni en mokawo political party no kaka mare makoro ene monyalo timo go gimohero. Nimar gima timore en ni kigolo pesa mang'eny maloyo jowadu inyalo ng'i gi wang' mamuol ka ine e political party kacha. Omiyo mane mineno ka giketo the 20% mineno ni kanyo go ni ok nyalo wuok from ng'at achiel. But ka jo Kenya obiro yie gi chikni ma ging'iye matut gi objective mare, to gibiro neno ni ma chik ma ko obedo implemented pinje moseluwe osemiyo kata mana ng'at ma koa e university ma koka pod kijana ma pod struggle ose donje lemo mar siasa. Omiyo ging'iya mos gisome ang'ene regulations go koka no chiw chikno bende pod nitiere. To jo Kenya mostly anyalo ng'isi gi chuny achiel ni jo Kenya kuonde ma nyocho time public participation nigi amu kendo gidwaro ni mondo chikni
otim. Inyalo paro kaka koro jolinda mwananchi giwuotho to gichoko pesa, ineno kaka koro imiyo Sifuna pesa ni kone mane gik ma idwa ni mondo accountability obedi ni to pesa gi idhi kod gi kanyo to be gin adieri koso mage gik mineno ka chik ni dwa deal godo gik mineno timore e siasa ma jiwa neno sani gi. Yes. Erokamano bende wuoye ewi kapono ni chik ni bende geto chiwo thuolo marom ne jochung' ahinya to ka samoro jachung' donjo kuom thuolo mokwongo e siasa kae to bende odwa piem gi ng'at mosebedo kanyo kuom thuolo mathoth kendo oseyudo yorene moko mag bende yudo omenda, osetimo ohala kone gi kocha, oseyudo tenders ka gi kacha. Dipo ni chik ni bende dwaro mondo ket thuolo makare maromre ne jochung' manyien gi jochung' mosebedo e siasa kuom thuolo mathoth? Chik ni achiel kuom gik modwaro loso en gima ema dwaro ni mondo o level the playing field ne ji te mondo obed marom. Mano is achiel kuom gik ma chik ni ng'iyo kabisa. Ka dhi matut en ni chik ni ong'iyo odwa deal gi miluongo ni undue influence. Undue influence en ni ande ni kawo koro tekoni gi mwandu ni ma in godo mondo itima gimiera ei siasa ka. Gimochako deal go kabisa and transparency about the sources of money. Kata kopo ni in gi pesa no to chik ni dwaro ng'iyo ni to pesa ni igole kanye. Ing'e ni piny osechopo kama pinje pesa ma koro iluongo ni illicit finance, given illicit funds moa oko moyude yore magalagala machalo kaka pesa mowuok kuom piracy osedonjo kendo osekawo teko makore ma ji tiyo godo, pesa machalo kaka wash money. Koro magi gik mineno ka siasa chik ni deal go kabisa mondo ong'e ni gima kama kik otimore. To gik maduong' kendo en ni oting'o malo accountability mang'iso ni yande inyalo report, inyalo kelo receipts, inyalo timo gimoro amora emigole pesa ni maka koro in ng'ama koka chako ting'e maber ni ng'a kudhi e fil ni turo mok ni mako lwal ni gi teko nikech en gi mwandu maloyo ng'ato kaka ji dhi mbele. Omiyo en chik ma inyaka ng'i matut kabisa. Ting'e ni mondo chik ni timre maber nyaka tim gimiluongo ni the political economic analysis. Political economic analysis en ni yande chik matiyo Kenya ka nyaka ng'i the political and environment midwaro implemente. Omiyo nyaka tim gima duong' ma nyaka engage the stakeholders, japiny, leaders wacho nang'o, the common mwananchi wacho nang'o. Nikech chik matiyo ka okochuno ni ema chik manyalo tiyo for example US, kendo okochuno ni chik manyalo tiyo piny machalo kaka Ghana, okokech wapogore e yore mopogore kaka wan environment ma wantiere, the political and cultural environment ma wantiere opogore. Koro mage gik manyaka bed considered. Erokamano ahinya. Bende ne ng'ano madonjo e siasa kuom thuolo mokwongo mako lwal nitiere weche go bende motenre kod choko kaeto mago ma bende yudo kuom ji kaeto tiyo kodgi. Achiel kuom penjo mana winjo kipenjo jachung' mar Linda Mwananchi kata jatend Linda Mwananchi Edwin Sifuna kano chopo e wang' jowi mar Citizen ne en auditing weche go motenre kod nonro mar kaka omenda tiyo. Penjo manodwoko en no penjo ng'ama ne penjo ni to mari moro be ni kanyo mondo mi wakonyi ng'eyo kaka otiyo. Ere gima idhi tim mar yudo ler? To ere gima jachung' owinjo bed ni ng'eyo kotenre kod kaka omenda gi owinjo bed ni tiyo godo mako lwal? Kiwinjo duoko no mane mineno ka josiasa go chikni. Duoko no kendo ng'ise the body language kuom chikni. Ne ka nitiere penjo ma jasiasa ringo kabisa to en penjo madhi kar auditing. Penjo madhi kar accountability. To mane gima chikni dwaro. Ni mondo chikni ng'eni dwaro ni kata kuko nitieko campaign to mwandu mondo nitie malang' moro modong' to nitiere kaka iandle ok ikawo iniso yo fukuni. To mar ariyo chik ni ok ng'i ni koro ni pesa en mar ng'ato. Chik ni ng'iyo ni pesa en mar public. Nyalo bedo ni in kaka an Bon Makolwal no ka solo ni in kaka in, but pesa no pod en mara nikech en mar the public. Ok nyalo kwepo ng'ato ni kik penjo madhi gi audit nikech contribution mare ni onge kanyo. En gima kosebedo sheria to nyaka
tima kotenore gi gima sheria owacho. Omiyo ang'e maber ni jomoko to kaka sibed supported kuonde ma gidhi chung'e mondo ji omigi mwandu to gidwa ni mondo ji ong'e ni omigi pesa di adieri mane makende. Yes. To kamano ahinya ne jachung' bende kuom thuolo mokwongo nitiere wechego mag tiyo gomenda. Samoro wang'eyo ni nitie limit moketi kae to ichako ng'wech to nitie kumigike. Pok kata kigike nus mar campaigns pod wadong' samoro gi dweche 6 dweche moko 3 to idhi e yiero to samoro isetiyo gomenda mogik kanyo mane IBC oketo ni manyaki gigie. Makolo luwoe gi jachung' kuom thuolo mokwongo ni to ere kaka onjo bende otiyo gomenda mage mag neno ni ok okalo limit kapok thuolo mar campaign orumo. Mano ni en bende okwang' nyaka loka mogike debe. Ya mano momiyo ang'isi ni kata mana jochungi nyaka tim the economic analysis and feasibility study mondo ging'e ni to kama chung'e ere kaka nyalo tiyo gi pesa, nikech kar pesa dondruok nitiere kendo gin chike gi endi nyalo goyi piny kaka sa pok ochopo. Gima duong' en ni kijachung' ni sewuok ni dhi chung', for example kidhi chung' Homa Bay town constituency, nyaka ing'e ni to ere kumidwaro chako go campaign ni to maduong' en ni the committee, chik ni dwani mondo ibed gi committee ma ng'iyo ni wacho omenda, nyaka gibed joma nyalo konyi, manyalo ng'ado ni bura kaka jachung' gi kaka idhi tiyo gi pesa ni kasa pok oromo. To gaps spending limits moketgi gin malo maber ma mondo ng'ato bende spende machope be teknde ma kik ng'ato luor ni nyal ng'adi. Ka for example kidhi chung' e Homa Bay town constituency ni dhi chung' mbunge mondo ichope spending limit ma chik ni oseto, mano bende in ng'at ma bende philanthropic ni in ng'ama is so much extravagant mondo ichop kanyo, but kitiyo gi pesa ni maber, kigo kwandi maber to shida makama ok nyal chopi, nikech spending limit no ket malo maber manyalo cover ng'ato within the period of time mar campaign. En mana ni Kenya ka wachako campaigns chon, momiyo ineno ka ji chako ywak ni be abro chopo, nikech inyalo paro sani ji osechako campaign miwe mani elections kiny. Koro mano is also another challenge ma the environment ma wan godo brings forth ma bende manyaka wang'i motegno. To kamano ahinya nitiere mago bende motenre koda aro kaka iwacho ni en achiel kuom gigo ma bende chendo campaigns ma oiu IBC ostemo gore kode, lakini en gima ok nyal dhi nikech chakore malo nyaka piny. King'iyo kome malo go samoro gin rombe ma samoro iwacho ni dhi goe mbaka moro to siasa donje iye mochal campaign. Iparo ni bedo ni oket kamonjo bende omenda gi kien achiel kuom yore ga bende IBC nyalo temo mondo mi bende giduok godo piny campaign mitiyo ma oiu to be manyalo gayo jo Kenya dier king'iyo kit siasa magore e pacho kae. Bon ka bende ing'eyo ni siasa ma pacho kae en mar gonya, mar yuko jamna, kendo ng'ama yuke motegno ma samoro ombolo dhine. Mano timore, but separately kopogore gi mano, sani nitiere study moro matimo under LGR mwadwaro develop godo ni to ere kaka wanyalo handle godo bende shida mar early campaigns. Gima timore ni gimbiluongo ni early campaigns ni ok obedo defined kamoro amora e sheria marwa. Katiba marwa ok owuoyo kuome, Elections Act ma watiyo godo ka sani be ok owuoyo gi early campaigns. But en an issue ma sani wadil godo ma nitiere technical committee ma achiel kuom gi ma is looking very deeply, wang'iyo deeply ni to ere kaka wanyalo deal gi early campaign mondo ka wase sort out the animal maluongo ni early campaign mineno nitiere ni miyudo da ji owuok ma ji sani endi owuok otingo bandera kamoro amora gi gimoro amora gi campaign miwe mana ni election en kiny, but gikawo advantage ni nikech under the Political Parties Act oketa ni nyalo wuok ni dhi popularize a political party. But you'll find kata mana gik ma jomoko popularize, they are not political parties, they are not registered to give deal kodgi kendo gi campaign kodgi. So the first thing ma paro ni wate ma by time ma dhi bedo godo en ni nyaka wang'i ni to chik mar early campaign ni
wanyalo deal kode nango to how can it be tackled kawakelo that early campaign ma obedo like an electoral offense sort of makoro kinyal chako campaign chon to wabro deal with both the opposition and the government mawuotho all over nigi empower ji gibedo gi buche but they are campaigning. Yes. To kamano ntiere omenda go mabende wuok kuom anonymous contributors kata donators kata donors. Donations moko ma samoro ikiano ya kanye to IEBC dwa ni wach ni pesa ni ya kanye makolwal. Ka bedo nade achiel kuom piny bende ayudo kae ni samoro gin weche ma bende ok inyalo wacho ko omenda ni oyae tidwaro ni mondo iwachi. Ka bedo nade dipo ni mana achiel kuom gi ma bende nyalo miyo IEBC geng ne ng'ato dhi mbele gi chung. Mano to gima duong' en disclosure ok tiende ni nyaka kiwacho ni pesa ni tanwang'e takia kumoaye mano you have disclosed. Okay. Mano to the extent ma disclosure disclose ni pesa ni uchoponi en accountability a receipt kacha gi balance sheet mari kaka en cha ibiro ket pesa no somewhere else. The regulations handle such amount of money maber ma ok ni ng'ato nyalo koni nyalo bedo ni nyalo ng'adi kata inyalo kawi ni koro ne okichung nikech wechego. Mane momiyo akwayo jopiny mondo gisom ahinya jochung gisom chikni maber but gima joma winjo chikni mabende nyalo puonjogi mana kaka ineno Ramogi kelo joma understand this mondo wach negi ni such amount of money bedo handle nango within your committee, your campaign committee ge campaign mari michano mondo ikete in the right account so long as ni you disclose it kendo nyalo account for it en gima chiko otayo kendo ne godo gima ng'eyo ni jomoko biro biro to kare gin pesa moa oko as very illicit money donation from jok moko ma onge ng'amo ng'eyo to mago to gima ema chikni ok dwar. Erokamano ahinya. Seche ma jachung' owacho ni omenda ni to miya gi kanisa moro e pinje ma oko to kar omenda ni oya kuom money laundering kaka ni isewacho cha. Ma bedo nade? Ang'eyo ni IEBC onge kod oteku samoro iwacho ni geno mari en gibiro bedo godo. Ang'o biro miyo adier ng'ere kae? Ma en penjo machiel kuom bende jo neno penjo ka ni to ere gima biro nyiso ni omenda no ya kumo wach ni oyae no ka ok owuondi duol mar IEBC. Mano is a very good question. Mano penjo maber kabisa. Mana kaka ne wawacho cha ni IEBC kendegi ok nyal implement chikni kendegi. Nitiere regulations, nitiere bodies ma bende nyaka giti godo together mondo ging'e ni chikni ochopo kare. Nitiere bodies mochung'ne pesa ma oko manyalo timo nonro gin gi teko ma timo investigation ma gilu the money trail ma ging'e the source of that money ma gikelne IEBC that report ma gikoni ma endi pesa ni to nowuok kama kanisa ni endi gimiwacho ni kanisa ni ok en kanisa kata gen gima kama en gima kech nitiere money laundering nitiere a body ma is in charge kako investigate all this ma chik mar pesa ni IEBC as an electoral body alone ok nyal implement kende koko deal kendo koko accommodate other government institutions manigi teko kendo power to do thorough investigation. The banking sector gik jogo temo sebedo katimo all this they are on board and they can do it. IEBC as alone cannot do that because gibro timo masadi to gi organize elections sadi gibro yalo cases sadi machal kama omiyo mano to is it's not a problem, is a challenge manyaka gi kaka gi deal godo as the body concern. Okochuno ni IEBC ka kuro articulate 84 wacho ni o regulate gini to ni gimoro amora madhi timore around gi such a thing ni ene man gi teko mar timo nyaka gi team together with other stakeholders. Yeah. Erokamano ahinya. Ne jachung' kuom thuolo mokwongo Bon ginang'o gini manyako neno tio mokwongo gi omenda moyudo. Samoro nitiere wechego mag budget inyalo ng'iyo ni adwa natim magi ma to samoro gik ma ok ochuna ahinya emithoro miyo thuolo mokwongo
tiyo gomenda mari kaka jachung'. Miye gi advice mar kaka owinjo bed ni ginyalo tiyo gomenda maggi. Ginang'o gini owinjo bed ging'i mondi ma tiyo gomenda margi. To ginang'o gini ma ok ochuno ahinya. Ma samoro yudo ka thoth jochung' miyo pek moloyo moko. Yeah, mano, ike tatago malit. I'm not a financial person per se. Manyalo advise godo ng'ato kaka unyalo tiyo gi mwandu ne e siasa ka. But anyalo wacho ne gima duong' kabisa ma jachung' madonjo manyien onego ng'e en achiel kuom gigo en ni otim research. Ong'i ni kamodhi chiung'ono jogo dwaro ang'o. Mar ariyo, nyaka ong'i motegno the infrastructure of his campaign. The infrastructure of the campaign oting'o so many things. Machalo kaka your movements, machalo kaka your meetings, kiki duplicate meetings, meeting kisetimo, to kiki beni ni itimo ma meeting achiel gi the same people every time. Inyalo paro kanyalo minyero nitie jachung' moro manyocho kuni jo pikipiki manoyudo kamoro ema nodogo yudo kuonde kamoro kendo chako riembo. So mago are the factors ma nyaka consider sama itimo your campaign. To mago are things ma your campaign team ma oketi ma ng'ato ka ng'ato nyaka ibed gi finance, nyaka ibed gi ng'amo olonye wache mag account, ng'amo olonye weche mag economy, mondo ibed ni nyalo campaign maber ma smoothly ma onge gimo chandi kech itok di bed ni a jack of all trade. But I don't think ni anyalo advise ng'ato too much on elections campaign mare, but anyalo advise ng'ato kaka onyalo avoid kendo kaka onyalo comply with these laws and regulations. Yes. Erokamano jachung' ochung' kae to bende nitiere nyawadgi magipiem go ma osebede kuom thuolo malach. Tinya ng'iyo ni skunde moko nitie ma samoro chik inyal ket matiyo aleng'a. Ka jomoko yudo omenda moko kumoro to okadha nikech gintiere sirikal. Nyayudo nade? Madhi bedo nade ne jachung' ma koka wendo? Owinjo tim ang'o kosefwenyo ni ng'ama opiem go to tiyo gi omenda moko ma illicit kata ma chik ok oyie kata pone gi sekadho. King'iyo kit campaign mogoyo to omenda no ichiche ni samoro osekadho kit kwan mano omi jochung' bon. Owinjo bed ni otimo nang'o? Kisomo the Election Finance Act momiyo koro regulations yowuok. Nitiere kaka dispute go bedo resolve gi IBC. Nitiere kaka gibedo reported, kendo IBC kosefwenyo mano to nitiere kaka IBC nyalo timo investigation maging'ini to gik miwacho gi bende en adieri. Mane momiyo ne kila wacho ni to be IBC biro bedo gi teko mar timo gigi te. O en gima tek, en gima nyien, but nitiere structured way of how dispute resolution mechanism within the commission makotenore gigini kaka inyalo teru gimoro e nyim IBC ma IBC ng'iye ma bed ni koro gi resolve gino kaka dwarore gi kaka chik dwaro nitiere ma ok ni oko. Omiyo mano to gima nyalo timore koponi in gi kaka iparo ni ng'ato deal gi pesa ma is illicit. Gima duong' ka ena proof evidence ema tekga mondo yud the strict evidence mondo koni indeed ni ng'ani to pesa ni ya kama ema tek. But ka IBC or reported to ma IBC deal gi the police, jok ma deal with Interpol, jok ma deal with the illicit finance regulators, ginyalo ng'eyo ma ging'i ni adieri pesa no to wuok kama illicit. Menya wach ni illicit financing. Yes. Erokamano ahinya. Kwarango yiero manotimore, yiero madundo manotimore Olkalau County ma Nyandarua. Neno kane nitiere chiwo manochiw ma nowachore ni jomoko nomi nyaka wuoche bon kaeto bang'e ni iwacho ni gichama to kura ging'e kuma gidhi kete. Be paro ni ma nyalo bedo puonj ne josiasa ma pacho kae mar duoko piny tiyo gi omenda koso mane en kit sa mopogore ahinya e alwora mar God Kenya gi kuonde mamoko king'iyo? Mano ting'eyo gima an kipenja wach Olkalau manyalo ng'isi en ni
japiny to osechich kendo japiny nyalo kawo mwandu ni to tine ogoni ombulu kaka iparo no mano no onenore Olkalau. But penjo maduong' ma an anyalo penjo Olkalau ni to negi go kura out of conscience ni gidwaro ni ng'ano ema gidwaro koso they were the ethnic we are still siasa wa pod ethnicity pod ni malo gimoro amora. An aparo ni go kura kotenore gi dhoudi, go kura kotenore gi ganyuola, go kura pod en gima duong' maloyo kata mana wach mar pesa. Kendo aneno ka gima timore kuonde mang'eny ni pod wago kuchwa ng'enyne wanino konchiel kotenore gi dhoudi gi dhok mwawacho gi tribe mwae moloyo gimoro amora. Omiyo ng'ato ma pod kapok itimo deeply analysis Olkalau tibiro neno ni ethnicity pod is a major factor than anything else ma gimoro amora matimore Kenya siasa ma Kenya. Yeah. Erokamano ahinya Bon. Ang'eyo machiegni tieko kanyo to wuoye ewi jopiny king'iyo dipo ni jopiny oseloko tanga kendo gisechich. Iwacho ni jomoko giwacho ni kokelnwa to wachamo to wang'eyo kama bende wabiro goye kura. King'iyo siasa ma pacho kae bi paro ni wasegi kama jopiny nyalo goni kura ka ok iyuko jamna kata ok imiyo gimoro matin. Wang'eyo ni nitiere kuonde mane nitie nyaka jachung' man ndalo moko wuotho nyaka gi punda kendo ji nonyiso hera margi kuome magendo ne gimiye ombulu. Bi paro ni jopiny osegi kama koro wanyalo goyo ombulu ka ok otenre kuom adi ma jachung' miyowa. Nikech the economic status ma wantie, the living cost of living ni malo kabisa, ma japiny nyaka ng'ini to ang'o mang' kich kidhi kawo ng'ato ibedo godo piny au kinya kudhiambo kati paro ni okobi dwaro mondo ang' imiye gimodogo ot. Mano to en gima pod timore kendo mane momiyo chik ni okel ni kata koponi imiyo spend on for example transport advancement, imiyo ji pesa mondo giring gidog godo kuonde ma giaye, inyalo account mano. But okapar ka our economic status, the cost of living, mago are one of the factors. Unemployment rate, mago are the factors momiyo pod japiny nyaka kwaya jatelo gimoro mondo gone gi kura. But apart from that, aparo ni ethnicity pod ni malo kabisa maloyo gimoro amora sama japiny paro mondo go kura. Pod wan e line pod waparo kikobila kabisa, and mano is a factor maduong' maloyo gimoro amora. Nitie jok ma bende oseparo ne jo Kenya goyo ombulu gi emotions kata luore kaka giwinje chunygi. Samoro gino ruma ne ng'ato, samoro riemba, imaya, igoya, okohera. Magi gi achiel kuom weche ma bende osebedo opara manyime ahinya ka oganda thoro yiero ji. King'iyo malong'o iyudo ka achiel kuom kit manyo omenda kata kit dwaro sir koya kuom oganda en kaka noketa ofuko ne jopiny ni koro gichoko mondo gimiye, mondo gikete kom. Iparo ni ma en achiel kuom yorego ma bende japiny nyalo loko godo pache Bon mondo mi koro oneni ma koro marwa. Wan koro inyalo paro ni yiero mokadho ne en kuom Hustler gi Dynasty kendo nodhi ahinya, ne en Huma Marang'ongo. Iparo ni ma ben achiel kuom tugo ma samo jo siasa bende goyo mano ni japiny owinjo kagima omenda mare odhi kanyo en bende kaka japiny kendo dhi winjo ka telo ni en margi kendo en part of it. Yeah, mano ing'eni is academic study ma kaka Electoral Law and Governance Institute wasetemo timo, and abro koni ni duoko mosewuok en ni jotelo ma whip emotions mag wafuasi maggi ok nyal sustain kata kose gone gi kura. Ma ibro neno ni jotelo ma
mondi donji i whip emotions mag ji ibro mana whip kidonjo but ok ibi timo negi kaka gidwaro kisedonjo. Inyalo paro ni in 2012 kane en Musa Hinya mawa molos gi lwet dhano Nyakurom Gajwang' mano kanyo en Bon Makolwal ma bende en apisa mar Elgia giduto ging'iyo wechego motenre kod wechego mag yiero ka bende gisani nowadwa ni mondo watiek kode kapok wayude. Akia ni director marwa nyisowa kacha ni wayude koso pok wayude. Moko kuom ote ang' nasom kae kapok watieko Nyakurom Gajwang'. Wechegi mag yiero mana kaka ne ineno wechego mag campaigns ne wawacho kanyo ni nitie ka oket kwan mar omenda ma kuonde chung' od bura mopogore opogore. Achiel kuom wechego bende osebed kirango gin mago motenre kod ng'eny mar ji kata tin mar ji e alwora moro. Bende ing'iyo kit kaka kanyo romo Nyakurom Gajwang' ni to en ondao marom nade ma bende jachung' nyalo kawo mondo mi owuoth kuom oganda duto mondo mi omany kura e yiero mabiro. En tok mar arieya kendo asingori ni wabro dhi kode mbele e chenro moko hera Mogi TV ka bende wasingo bedo wang'i bedo iti mondo bende waketi ler kotenre kod wechego matucho. En kanyo ka bende sa osegik kanyo mar loro chenro mar rameny piny warom kendo Nyakurom Gajwang' ogik kanyo sa 3 e wang'e chenro mar oimore. Wasebedo kanyo gi jalony Bon Makolwal ka bende wang'iyo wechego motenre kod omenda mowinjo bed ni itiyo godo e campaign. So rom ka sa 3 chenro mar oimore. Nyinga Lydia, okay, oritu masani.